Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano momiya kendo nyadichiel mondo ayudra ka. Adwaro mondo awuo kuom wach moro machuno ni nyaka awuoye nikech dwaro mar oganda. Wan ka nikech wach Nyasaye, to Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith olo pala mar ligangla ma dhoge ariyo. Yiena walem kodi kochako. Nyasaye maduong' man gi teko, Wuoro maler, Nyasach Israel, Nyasach Ibrahim Katera. Nyasaye ma Nyasach od mama nyar gi nera. Nyasaye ma Nyasacha maseneno gik madongo matimo. E kinde ma an ka, an an giri mar tich. Ka ok itiyo, onge gima datim. Mama omiya surrender, abolora nyaka e lowo e nyimi Nyasaye. Akulora nyaka piny mondo in ma mondo iti. Oganda mabiro neno injili ni kata mabiro winjo, mago duto aketo e lweti Ruoth. Ema idwaro ni otimre e ngimagi. To moloyo Nyasachwa rienwa badi. Imiwa winjo malach gi lokruok mar chuny kitimonwa dwaro mag chunywa nikech in e Nyasaye ma Muma wacho kuome ni gimoro amora mwakwayo ibiro timo mondo nyingi man gi teko oyud duong' kuom wuowi. Wamiyo nyingino duong' nikech in jaadiera e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo awuo kuom wach moro ma dwaro mar ji ochuna mondo awuoye. Ondiki e Muma mar Nyasaye ma ok adhi somo. Wacho ni ng'at ma jaadiera kuom gima tis en jaadiera kuom gima ng'eny be. Tiende ni ka ng'ato obedo jaadiera e kinde gi Nyasaye kuom gimoro matis ma en go, to Muma wacho ni ka koro oyudo gima ng'eny, koro to omedo bedo jaadiera moloyo kaka nobedo jaadiera ka en kod gima tin. Wach matemo wacho ni ng'ato nyalo bedo gi gimoro matin, ondiki e Muma mar ngeche. Ni ng'ato nyalo bet ni pogo gigene zaidi, to mwandu ne pod medore ameda. To ng'at machielo to nyalo bet ni kungo ahinya, en odiyo adiya ok ogol, kata ng'ato tho ok ogol. To omedo mana bedo jachan. To Luka to wacho ni ng'at ma jaadiera kuom gima tin, en jaadiera kuom gima ng'eny be. Awacho mumbe ariyo mok asomo. Achiel wacho ni ka ng'ato jaadiera kuom gima this kabisa, gima this kabisa en e jaadiera e kinde gi Nyasaye, gima tis. To obiro bedo jaadiera nyaka gima duong' e kinde gi Nyasaye nikech matin cha osebedo go jaadiera, koro maduong' ok chand chunye nikech gima this ema nyalo chando chuny ng'ato mowach ni gima this ni adwa timora go nade. To mano ema osebedo jaadiera. Koro nyiso ni kobedo jaadiera kuom gima tin, to obedo jaadiera kuom gima duong' bende. To Muma mar ngeche to wacho niya, ni ng'ato nyalo bet ni pogo gigene zaidi, to mwandu ne medore ameda. Tiende ni igolo to imedoni, igolo to imedoni, igolo to imedoni. To ng'at machielo nyalo bet ni kungo kabisa, en e lwete en mkono birika, ok ogol makata ang'a matimore to ok ogol. To andika wacho ni kata ka ok ogol kamano, to mwandu ne medo mana lal, omedo mana bedo maskini. Koro mae wach madwaro mondo awuoye kawuono. Ondiki e Muma mar Luka ni makuru osiep kod mwandu kumako go osiep e polo nikech ka ndalou orumo to wach mar mako osiep gi mwandu biro miyo uyud kuonde donjo. Nikech ka ng'ato ji mang'eny ni kod osiepe, to osiep mar piny ni nigi kiwango. Osiep mar piny nitie ndalo monyalo loko ni ng'eye. Be nitie ndalo monya miyo ni wang'e. Be nitie ndalo mosiep mar piny nyalo dino ni ite. To ka ng'ato omako osiep gi Nyasaye, to Nyasaye biro konye kata ka koro mwandu go orumo. Chieng' ma mwandu no orumo, to Nyasaye omako go osiep. E kinde moko dhako moro nobiro yalo e kanisa wa to nowachonwa chon kabisa ni kimiyo neru timiyo nyamin mamau timiyo owadu kod nyimineni jogo biro eri wakati ma in go. To sama gigi go rumo ka gineni kibiro to giwacho niya koro biro kwaya. E ndalo ma nyimiyogi cha to nyo in ng'at maber. Ka koro itiyo mwandu ni orumo idok irgi to ka gineni kibiro go ng'ani ng'ani jakwecho kabisa ng'ani koro biro kwaya. To nowachonwa ni mondo wami Nyasaye ma kata ka waonge go to Nyasaye ong'eyo ni aonge go. To ka an go to Nyasaye ong'eyo ni an go. Nyasaye ma ka wamiyo to Nyasaye onge gi wach moro amora e tok wachno, en ong'eyo ni Nerea nigo, Okoth onge go, Paulina nigo, Debora onge go. Koro Nyasaye ong'eyo ka in go, to Nyasaye ong'eyo ki onge go. Koro ndiko wacho ni mondo wamak osiep kod mwanduwa, ma ka chieng' moro mwanduwa orumo to wayudo kaka wadhi. An ka mondo anwo wachni nikech dwaro mar ji. E kamoro amora mawuothe ji siko mana ni ei ei wach cha. Koro yiena mondo anwoye. Mondo Nyasaye ma jachung' gi ji bende ochung' koda. Nyasaye ma janyisre mondo onyisre wachni. Nyasaye ma jaa malo mondo oa malo. Nyasaye ma mako lwet ji mondo omak lwetwa. Nyasaye ma golo ji pidhi yugi keto ji kamoro oketwa. Nyasaye manyalo golo ng'ato e bugo ogolwa oko e bugo. Ing'eyo ni bugo Nyasaye nyalo golowa mana ka watimo dwach Nyasaye. Chieng' moro ka Yesu idhi negi to Yesu owacho wach moro madwa nanyisi sani. Yesu owacho ni koro idwa keta lwet ruodh pinyni. Sama Yesu ne tamuka wachno, nyiso ni Yesu ne ok obi bedo ruodh pinyni, to obiro bedo ruodh polo. Omiyo ebe nofwenyo ni sama nidwa nege to nidhi kete lwet ruodh pinyni. Nyaka kawuono wan gi ruodhi mag piny ma ok nyal konyi, inyalo keti e lwetgi. To wan kod Yesu Ruoth achiel kama, ruoth ma ok med gi ruoth machielo. Jal mane otho e musalaba Kalvari, jal mane ogolo ngimane. Sama nochiwo ngimane, nochiwo ne ng'ato ang'ata. Yesu nochiwo ngimane ne raura, ne jakuo, ne jajuok, ne jachode, ne ng'ama ber, ne ng'ama rach, ne jadhier, ne jamoko, ne kila mtu, ng'ato ang'ata e piny ngima. Yesu nochiwo ngimane nikech in. Tiende ni Nyasaye en jachiwo. Nokwongo ochiwo wuode achiel kende ma miderma mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima to mosiko ma nyaka chieng'. Koro ka Nyasaye jachiwo to sama wachiwo ni Nyasaye kik wabed gi migundia nikech Muma wacho ni Nyasaye ne obedo gi migundia kogolo wuode achiel kende. Adwa wuoyo kuom gima iluongo ni tiyo ne Nyasaye, chiwo mar 1 kuom 10 kod mag misengini kaka chik dwaro. Yiena wasom kodi Malaki, sa ber, abiro wuoyo maber nikech sa ber. Malaki 3. Ma ji tinde tiyo kode marach ni 310 310 310. Malaki 3 matindo 10 e 310 miwinjo ga cha. Owacho niya, keluru 1 kuom 10 mag giu duto kar keno mar hekalu mondo chiemo obedie oda. Temieuru timo kamano ne ka ok anayaw dirise mag polo kendo amiu gik mabeyo mogundho ma onge kama ikete. Ok anawe kute ke, ok nawe kute keth chambu kendo yiendu mag mzabibu nonyag olembe mang'eny. Bang'e ogendini duto noluongu ni johawi nikech pinyu nobed kama ber dakie. Ok ang'e ni adwa lero wachni nadi. Ndiko wacho ni keluru 1 kuom 10. Kiswahili luongo ni fungo la kumi. Kizungu luongo ni 1/10 kata tithe. Muma wacho ni keluru 1 kuom 10 mag giu te kar keno mar hekalu mondo od Nyasaye obed gi chiemo. Ndiko wacho ni temieuru timo kamano ne ka an Ruoth Jehova Nyasaye ok anayaw dirisni mag polo mi amiu gik mang'eny ma kama ikete onge. Nyasaye iteme kendo en imiye akia nawach wachni nade. Ndiko wacho ni tema urane, tema urane. Nitie kama koro iteme Nyasaye. Nyasachwa itemo. Keluru 1 kuom 10 mag giu duto kar keno mar hekalu mondo oda obed gi chiemo. Od Nyasaye nyaka bedie gi chiemo. Temieuru timo kamano ne ka ok anayaw dirise mag polo. E Mathayo mokadhi somo wacho niya, ni Nyasaye wacho ni kata mana manonyulo ne ok omiya. Ayubu to wacho ni kata mana tiang' ne ok ung'iewona. Tiende ni tiang' kare nengone ni piny. Anyulo to kata king'iewe tinya ng'iewe gi siling 5 Kata kidhi pudhe, inyalo pudhe titede gi bala. Anyulo. Nyasaye wacho ni kata anyulo ne ok umiye. To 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 to. Muma wacho ni kata tiang' ne ok ung'iewo. Nyiso ni kare ji dwaro gi Nyasaye to gin ok giti ne Nyasaye. Ondike Muma kadhi somo mar wuok. Ni un to unutina, an to an agwedhu. Akia kaka nyalo lero wachno maber mondo odonjni mondo iwinji ni kare ka watiyo ne Nyasaye to Nyasaye gwedhowa. Ka watiyo gi koracham to Nyasaye gwedhowa gi korachwich. Ka watiyo gi korachwich, Nyasaye gwedhowa gi koracham. Un to unutina, an to an agwedhu. Tiende ka ng'ato dwaro gweth e pinyni te, e piny ngima, onge ng'ama ok dwar gweth. Onge ng'ata ng'ata chakre piny nyaka malo dwaro mondo gwedhe. And this is why Nyasaye wacho e Muma ni tema un to unutina, an to an agwedhu. Tiende Nyasaye watiyone to gwedhowa. Ka wadwaro gweth to nyaka wati ne Nyasaye. Mano ndiki. Malaki to wacho ni keli ura 1 kuom 10 mag giu duto kar keno mondo oda obed gi chiemo. Temie uru, Nyasaye temo, temie uru timo kamano ane ka ok anayaw dirise mag polo. Chieng' moro nyocha an awasi. To mama moro wachona ni ne mama moro ne akia ni ka notur. Koro tere e pala moyang' molosi kare ok olosore. Bang' ndalo moko chogo ni ochako wuok. Osiko wuok awuoka. Koro ohinyo mamani. To mamani odhi ir mama moro ma jalemo to penje. Ok ni jalemo malemo makoro ma wiro ji gi msoma. Hapana, jal moware modhi penjo wach. To kone ni gini sanda, chogo ni sanda kabisa. To mama nokone ni ing'eyo, ma mana jachien. Nyasaye ok oyie mondo wadag e ngima marach nikech Muma wacho ni Nyasaye osingonwa ngima maber kod dak maber. Koro in adwaro mondo itim misango ne Nyasaye to kisetimo to wadonjo kodi e tweyo ndalo 3. To Nyasaye dhi timoni gimoro ka. To wachona ni kane gidonjo e lamo odiochieng' achiel kende, chakre okinyi nyaka saa 12 odhiambo. To mama cha wachone ni mayo mayo chogo wuok e bada, chogo lwar. Lama lama Nyasaye bang' tiyo ne Nyasaye dakika moro matin. Ok gitieko ndalo mane gidhi tieko. Nyasaye otimo upasuaji sano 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 ma chogo no nowuok. Chogo mane sando mamani. Lama lama Nyasaye gitiyo ne Nyasaye kende nomiyo chogo nowuok. Iti wacho ang'o? Muma wacho e muma madwaro mondo asom. E wiye malo wacho ni chike mag chiwo gik monyak. Machielo to wacho ni chike mag chiwo 1 kuom 10 mag gik monyak. Adwa ni ing'e ni kata kichamo msara, mano giri monyak. Yani ochiek en gimonyak mantiere gi ndhadhu. Muma wacho ka usechopo e piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou mondo ubed mwanduu mi udak kuno, to nyaka ng'ato ka ng'ato kaw gik moko duto mokwongo nyak e pinyno kendo ket e atonga mi odhigo kama Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro yiero mondo nyinge obedie. Nyaka udhi ir jadolo man kanyo kendo uwachne niya, ahulo ni Ruoth Nyasaye ma Nyasacha kawuono ni asechopo e piny mane Ruoth Nyasaye osingore. Wan gi chuo mang'eny, wan gi mon mang'eny, wan gi nyiri mang'eny, wan gi kijende mang'eny, wan gi deye mathoth, wan gi jodongo mang'eny. Gimomiyo akelo kamano, dayo moro nitie ma dalane ok dhi maber, kwaro moro nitie ma ode ok dhi maber, nyako moro nitie ma ngimane ok dhi maber, wuoyi moro nitie ma ok chalne. Gima miyo ma timore en ni ka ng'ato ochopo e piny ma Nyasaye omiye, for example, ka ng'ato oyudo tich kama otiyeno, mano ochopo e piny ma Ruoth Nyasaye emomiye. Kochopo kanyo, to nyaka okaw gimonyak kama itiyeno, kaw gima Nyasaye omiyi monyak. Gol 1 kuom 10 mari mar Nyasaye, mar gimonyak, mondo iter ne Nyasaye. Andika wacho ni ter, ter. Ok ome iri. 1 kuom 10 ok om kuom ng'ato. In emitere kaka ndiko wacho. Ter. Kawuono wan gi M-Pesa. Kawuono wan gi account. Kawuono wan gi churches. Ndiko wacho ni in ma nyaka iter, ter. Awacho pile ni ka in gi siling 1000 tigolo mana 100 kende. 900 modong' mano mari. Ka in gi 10,000, gol 1,000, 9,000 mari. Ka in gi 50,000, gol 5,000, 45,000 mano mari. Tiende ni imiyo Nyasaye gimoromo kode. Ji mang'eny koyudo siling 10,000 to golo siling 100 emonyalo rwako e bahasha, or onyalo rwako e M-Pesa no oro mondo ondiki ni 1 kuom 10. Out of 10,000 ogolo siling 100. An ka mondo aleri, siling 100 kigolo 1 kuom 10 tinyiso Nyasaye kama idwaro mondo ngimani odage. Tiende ni kigolo siling 100 to nyiso ni go inyiso Nyasaye mondo dwe ka dwe omiyi siling 1,000 nikech ngimani oromo gi siling 1,000. Ka Nyasaye miyi 10,000 to nyiso ni ngimani ok nyal romo gi siling 10,000. 10,000 ohewo ngimani by far. Omiyo inyiso Nyasaye ikawo siling 100 ei 10,000 timiyo Nyasaye 1 kuom 10. Tiende ni inyiso Nyasaye ni Nyasaye pesa mimiya 10,000 ni ma ohewo ngimana abiro kethora. Koro duoka e siling 1,000. Emomiyo igolo siling eluf igolo siling 100 ei 10,000 nisoyo e bahasha kendo chunyi ler kendo wang'i tek ateka kendo ijachir achira irwako siling 100 out of 10,000 e bahasha mondo igol 1 kuom 10. Inyiso Nyasaye gima ngimani dwaro mondo obedie. Tiende ni ngimani ok idwa no idh malo, idwa nodog chien obed gi siling 1,000. Akia ni be wawinjore kodi. Ka Nyasaye omiyi siling 10,000, we achak achaka gi 10 no kende. Gol siling 1,000 kama, only 1,000 out of 10,000 mi Nyasaye. Mano kinyiso Nyasaye ni maintain that money mondo ibed ga kiyudo pesa no nikech mano e gima Nyasaye omiyi. To sama idwoke piny ichiwo 1,000, igolo 100, nyiso kata mana 50, nyiso ni idwa ni Nyasaye ogoli to 10, from 10,000 to rwaki e siling 500. Kigolo siling 50 e siling 10,000, igolo siling 50 1 kuom 10. Nyiso ni nyiso Nyasaye ni 10,000 cha owewi, yani owewi makoro owewi manyalo bet matuo midhi dag e ward nikech ikia giminyalo timo gi pesa no owewi zaidi. Koro imiyo Nyasaye siling 50, inyiso ni iwinjo Nyasaye pesa mimiya ni is too much, miya siling 500. Emomiyo igolo siling 150 ei siling 10,000. An kod jomoko ma kata en gi pesa to gikone mar 1 kuom 10 e bahasha ne pile en siling 100. Kata en gi pesa to giko mar pesa ne en siling 100. Tiende niya, onyiso Nyasaye nodwok ngimane piny moromo gi pesa mogolono. Muma wacho ni ka wachopo e piny ma Ruoth Jehova Nyasaye biro miyowa ma wayudo giwa monyak to gigo nyaka water e nyim Ruoth Nyasaye ka wanyiso Nyasaye, Ruoth yande amanyo tich gi kinda to eri miya tich. Nyasaye ma ema nyiso ni miya tich, agolo nyak mar gira mokwongo nyak. Pesa mar 1 kuom 10 en ok irwak e mfukoni. Kawe poge poga chuth e salary nini, poge chuth kete kando. Ka in ng'at ma johala, pesa miyudo odhiambo kodhiambo poge, pog 1 kuom 10. Kata iyudo mana ohala siling 200, kaw 20 bob, rwak e mkebe moro. Kachopo Sunday, kiriw 20, 20, 20, 20 nyaka ndalo 6. Man gadiera ni be ok diyud mana siling 200 ohala pile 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 pile. Nitie chieng' mojuolore obedo 1,000, chieng' mojuolore obedo 700. Kobedo 700 gol 70, nyum e mkebe. Kobedo 1,000 gol 100, nyum e mkebe. Pesa ni gol kik itigo ma kata nyathini ema tho koda tuo buke gotieno. Pes Nyasaye kik itigo. Kone Nyasaye ni mari to kamul in ma mondo itina. To ibiro neno ka Nyasaye no bedo ni Nyasaye. E kinde moro ka nyakwara moro tuo to Nyasaye wuoyo koda. Nawe rito nyathino osiptal, adog ati tich mar Nyasaye omiya piny awendo. To nyathi tuo madung' maiti. Naweye adier nikech duol obiro mondo awuogi. Nyasaye wuoyo koda. Kagik awendo tigochona ni nyathi miwe kani osetho. Tanyise ni ne kata otho kod ngima ok aduogi. Nyasaye okwera ni tich matiyo Nairobi ei kanyo ok tichna, adog ati tich manomiya piny awendo. Nanyiso ng'ama nogocha ni wawa otho nikech mano e gima ne Nyasaye dwaro. Nyasaye ne dwaro mondo otho mondo tichne adhi ati tichne. An mano ok tichna. Osekwera ni mano ok tichna. Ok aduogi. Tanyiso mama ma wan go ni an adhi e door to door wadhi. To koni onyisi ni in gi nyakwari otho. Tiwacho ni dhi e door to door ok idog Nairobi. Akoni ok adogi. Nyasaye kawuono eka adonjo Nyasaye ogola ni mondo aduog ati tich manomiya. Tich rito jatuo ok tichna. Katieko seche 2 tigochona. Kata koro nawuotho gi mama ni, alemo to agolo jochien to mama ni kawa ka gima pacha tin. Pacha ne ok tin. Nawinjo duond Nyasaye, matimo duond Nyasaye. Koro narito kuom Nyasaye nikech mano ok tichna. Tieko seche 2, tigochona. Ni nyathi motho ni osechier kendo konyowa suso bando. Gima temo wachoni, Nyasaye kitiyo ne, Nyasaye biro tiyoni. Nyakwara ne ja klas 6 sani. Nawacho ni ok adog Nairobi, adhi tiyo tich Nyasaye. Nowachona, otho athoya mondo oiki. Nyasaye manyalo chiero ng'ama otho, Nyasaye ma kinyonogo piny, Ruoth in mane iwacho, atimo kaka ne iwacho. Nyasaye tiyoni, kata jachien odagi kod jachien oyie, be ok onyal yie nikech gi Nyasaye ok odwar. Nyasaye tiyoni. Ndiko wacho ni ka wachopo e pinyno, kik ikaw, kik icham gir Nyasaye. Nyasaye ma Nyasacha mondo okonya kodi. Wan gi ji mang'eny ma nyaka ne chak tich pok ogolo 1 kuom 10. Ondike Muma moko adhi somo ni sama ng'ato olewo gi 1 kuom 10 mar Nyasaye, sama odhi chule to ochulo gi a third mar pesano. Ochulo gi a third mar gino. Tiende ni ichulo to Nyasaye koro goyi faini nikech ne ok itimo dwache. Omiyo adwaro mondo iwinja maber. Kata igo mana lam to ng'ato miyi pesa mar fare. Omiyi siling 100 ni ng'ane idh go mtoka. Idh mtoka ei 100 gol siling 10 90 miwuothgo. 10 no kan ni Nyasaye kata igo mana lam. Koda ng'ato biro biro limi to miyi gimoro. Kan 1 kuom 10 mar Nyasaye mar Israel. Mondo ine kaka Jehova Nyasaye nyalo gwedhi moloyo kaka ogwedho oganda mamoko. Gimomiyo ji mang'eny, nyocha awacho wachni ka. Ji mang'eny gona sime ni an atiyo pesa, pesa na gi ok konya, gifuyo fuyo kuma gidhi akia. Gimomiyo pesa ni ok nyal konyi, nyaka chieng' moro itim duond Nyasaye. Gol 1 kuom 10 mar pesa nigo. Ok nochak ofu. Jachien magologi ka kalausi, mafuyo gi bedo gi buomb gi ka winyo, ok nochak okaw kendo. Nikech Nyasaye ywak ni od odong' nono. Usetamoru winjo chikne. Uchalo kod kwereu. Koro gol ne kidwaro mondo pesa ni kik lal. Awacho ni kawuono akoro ni e bwo Roho Maler. Ok ni chak iyud gima chando pesa ni. Ibiro tiyo go mipango mipango. Biro dhi adhiya nywe ka ng'ama ridore aridi ridi nikech isetimo kor Nyasaye. Gima nyaka itim, kuong itim kor Nyasaye eka kori mondo itim. Apako Nyasaye mang'ongo. Ok adwa wuoyo tiyo misengini mamoko. Podi, mano sani podi. Wawuo kuom 1 kuom 10. Nitie kaka misango bende igolo. Mano to ok adwa wuoyo sani. Adwa nawuo kuom 1 kuom 10 mosemiyo ngima jomoko osekethore nikech okia golo 1 kuom 10. Onge kama some ni jalemo kende ng'at madhi e church kende ema mondo ogol 1 kuom 10. Asomo ni ka usechopo e pinyno nikech itiyo chamo sara to ok idhi e church. Gol 1 kuom 10 mar Nyasaye. Kata ibed ma jakong'o pesa midhi go kong'o go kuong igol 1 kuom 10 eka ichom ba. Kech mano Nyasaye moriti, Nyasaye momiyi ngima, Nyasaye momiyi chamo pesago, Nyasaye momiyi madho kong'ono. Awacho ni 1 kuom 10 mar Nyasaye igolo gi ng'ato ang'ata. Ma momiyo Ayubu notimo misango nyaka ne nyathine ka nyathine, nyathi moro amora notimo ne misango. Adwaro mondo awuo kodi kuom wachni ka chunya ni kod lit nikech ji mang'eny ywak pi wang' gi chwer. Nyachako ohala, ohala opodho. Oh, natimo kama, ok ochomo kuro. Oh, nayawo duka, duka opodho. Oh, nondika tich, chunya chunya shido gi tich nikech iyudo to mimiyo Nyasaye onge. Asomo muma machielo. Chike mag chiwo 1 kuom 10 mag gik monyak. We asome because of time koro, koro adhi kode mo, adhi kode piyo. Wang'adi, we mondo ang'adi, adhi kode piyo. Wes 10, 10 mar chik 26 matindo 13 wacho niya, bang' mano ng'ato ka ng'ato nowach e nyim Ruoth Nyasaye ma Nyasachu niya, asegolo gik mowal e odi, e oda mi amiyo jalawi gi japinje, jopinje mamoko gi nyithindo makiye kod mond liete mana kaka ne ichiko. Wiya ok osewil kata ok aseketho chikni moro kata achiel. Pok achamo gik mowalnigo e ndalo ma aywagoe ng'at motho, kata gologi e oda ka agak, kendo ok asechiwogi ne ng'ato motho. A Ruoth Nyasaye, asemako chikni katimo gik moko duto midwaro. Muma wacho ni sama ng'ato golo 1 kuom 10, koro afwenyo. 1 kuom 10 nyalo konyo nyathi kich. Kare omiyo jomoko gero orphanage. 1 kuom 10 nyalo konyo nyathi dhako ma chi liel. Ok awacho ni mondo imiye direct, itere e od Nyasaye timiye from there. Tiende ni sama isetere e od Nyasaye, nitie kaka igwedhe. Ikuongo igwedho gi dichiel. Koro eka ipogogi e kiwango ka kiwango. Muma wacho ni ok asechamo gik mowalni e oda kaywago ng'ama otho. Ji mang'eny kawo 1 kuom 10 mar Nyasaye to tere liel oko ni donge achiwe liel Nyasaye bong'e ni ne wan gi liel. Moko be ka ng'ato nie ward ni donge ne atere osiptal, Nyasaye ong'e ni an gi jatuo. Jomoko be kawo puonjogo jomoko ni Nyasaye ong'eyo ni 1 kuom 10 mara apuonjogo nyathi kich. Mano ok e kaka ondik e Muma. Kuong iter 1 kuom 10 e od Nyasaye. Ndiko wacho ni keluru giu duto mag 1 kuom 10 kar keno mar hekalu mondo od obed gi chiemo. Tiende gigi kuong itero od Nyasaye koka ipogogi kiwango ka kiwango. Ok ikaw ni idhi puonjogo jadolo moro itero go e Bible school. Ni 1 kuom 10 na mada ater e kanisa, ateri gi e sikul nikech jotich Nyasaye. Never. Ok kamano. En tere e kanisa mokwongo koro eka ipoge kiwango ka kiwango. Ka ok kamano, to awinjo ka Nyasaye dwaro mondo otim gimoro ne dhako moro sani. Awinjo ka Nyasaye dwaro otim gimoro ne dichuo moro sani. Awinjo ka Nyasaye dwaro otim gimoro ne dala moro ma yande okwamo nikech okia kuma oaye gi kuma odhiye. Awinjo ka Nyasaye dwaro otim gimoro ne kijana moro ma piny osebago. Nikech Nyasachwa en Nyasach adiera, en Nyasachwa nigi ranyisi, en Nyasaye matimo gik ma dhano ok nyal timo. Muma wacho niya, ni ndalo mane Yesu wuotho e pinyni ka dhano, nosiko koti olamo Nyasaye koywak ka pi wang'e chwer, nobolore e nyim Nyasaye. Mano nomiyo Nyasaye nokete e kit dolo mar Melkizedek. Adwaro mondo awachni ni ka Yesu ema ne ywak, Yesu ema ne pi wang'e chwer. Kata kawuono, gol misangoni, gol 1 kuom 10, ywagie gino, koni Ruoth agoloni nikech chandruok ma kama oroma. Nyasaye kora oro, iwinjo Nyasaye, gini kowuok ka, to adwaro ni itimna gima kama. Nyasaye ok dakabed kama pile. Ywagi e misango mimiyo Nyasaye. Walemo kodi. Wagoni erokamano Wuoro maler. Nyasaye mondiko e Muma ni kik wacham chiwo e ndalo mwaywage ng'ama otho. Kik watim gima biro miyo itamori gwedhowa nikech ndiko wacho ni wan to wanatini in to in igwedhowa. Wawacho ni watemie ane maka ka ok in iyaw dirisni mag polo ma imiwa mwandu mang'eny ma kama ikete onge. Watemie ane 1 kuom 10. Nyasaye wan ka tinende wayie chiwo kendo wayie golo kendo wayie mondo itimnwa honni gi ranyisi. Dhako ma iye okwamono Nyasaye bang' kosechiwoni koro imiye nyathi. Dhako miyanyono Nyasaye bang' kosechiwoni ilor dho joyenyo. Nyasaye jal maywak modhier ni Nyasacha dhier igolo gi tiyoni bang' kosetiyoni yaw mbap pinye ikelne mwandu matuoni mondo ichangi Nyasaye maywago tichni mondo imi maywago promotion mondo imi madwaro dalane ni Nyasaye kosegoloni Jehova miye dala kosegoloni miye ot kosegoloni Nyasaye ma Nyasacha rie badi kitimo gik madongo. Alami nikech in jadiera, teko gi nyalo gi loch ni e lweti. Erokamano ne studio ni Wuoro maler, igwedhie jatelo mar studio ni, tiende ni wuon studio ni, igwedhi ji duto te matiyo e studio ni Nyasaye mangima, chakre kona nyaka kona, igwedh compound ni, igwedh nyaka joyalo mayalo ka. Nyasaye mangima, promote this studio, miyo bedie gimoro ma malo maduong'. Nyasaye mangima, imiyo winjre e piny duto. Walami Wuoro maler. Wan ka Ruoth waseyie ni waseketho nyimi, nikech ok wasegolo chiwo mar 1 kuom 10 kaka isendike e Muma, kaka isechikowa Nyasaye. Pok watimo kaka ichikowa Nyasaye. To ma emomiyo wabiro e nyimi ka wasarenda, wasayi, waywakni, wabolore, watur, mondo kawuono ka wagolo ni Ruoth, to chop singruogi, nyingi mosiko mondo oyud duong'. Alami ka yie e remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa, awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisni ariyo Nairobi, wan Mfangano Street, tok Afya Center. E kind Afya Center gi BS, donje Mfangano Street, opposite Eastmart, ibiro yudowa kanyo. Wan Kaloleni e hall mar Joka City, but City Stadium. Wan Mombasa St. Patrick, Wan Kaloleni, wan Mamboleo Kisumu. Nyasaye mondo ogwedhi, warad kendo ka Ruodhwa dwaro e remo maler mar Yesu ja Nazareth. Amen.